odhie chumi. Wan gi gimiluongo ni consolidated fund services around 2 trillion. Makanyi ng'eni ok ketga e main budget line. Koro kiwacho ni budget nigi deficit mar 500 billion to ka in ng'ama winjo nyaka irang gik moko ariyo ni unpaid bill nitie, kae nitie to mede wi mano. Consolidated fund services machulo gope to machulo jaka pension bende nitie, kae nitie. We are not sure about where it's coming from. And so you find that the real deficit pod ngongo kendo bo chuno gi ni gikaw hola mang'eny eka miyo gichopo ir ng'ama gin gi pesa ne mondo gichule. Alright. Ezon ka koro wadonje gini ni chik mar omenda ni matut. Nitiere joma ywak ni koro iketo VAT mar 16% kuom mkati.